Nyakora mogi bangu kiwe wadhi nyime gi weche manyien. Jo Kenya 1570 kod auchiel osekawo ngimagi oko e yor derruok e kind higa mar 2017 nyaka 2021, ma en kaluwore kod nonro ma otim kod bad migawo matimo nonro mar kwano KNBS kod NPS ka piny ngima hingo odiechieng' mar jiwo okenge mag geng'o timbe mag derruok. Sirikal bende koro ijiwo mondo okaw ting' mar neno ni olos chenro makare mag thiedho tuoche mag obwongo tok yangore ni piny Kenya onge kod ute thieth moromo kod chenro makare mar thiedho tuoche ma otenore kod obwongo. Riwruok ma kedo ne ratich oganda KNHCR bende dwaro mondo sirikal owit oko pend chik ma yango ni temo derruok en ketho. Simfros Okinda nigi mathoth. Riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization yango ni kuom nyiriri 4 makalo ng'at achiel kawo ngimane e yor derruok. Kamano bende oseyangore ni e piny Kenya ji 1576 osekawo ngimagi e yor derruok e kind higa mar 2017 nyaka 2021. Ma en kaluwore kod lipot mar Kenya National Bureau of Statistics kod National Police Service. Ma kanono lero ni kiondko omono piny Kenya bedo kod kwan makare e wi joma dere. Ka piny Kenya riwre kod piny ngima e odiechieng' mar geng'o kawo ngima ng'ato wuon e yor derruok kawuono, sirikal ikwayo mondo kaw motegno ting' mar neno ni joma ni kod tuoche mag obwongo oyudo thieth makare. Achiel kuom achiedhnade maduong' moyangi ni Kenya ni godo e kedo kod tuoche mag obwongo en rem keto omenda moromo ni thieth mar tuoche makamagi. If you look at the total health budget, both in private and in public, the amount of finances that go to mental health care is dismal. We got unmet need in terms of health workforce. Othieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mokwako Imbo mar Kenya ni kod lakteche manadek kende molony e thiedho tuoche mag obwongo. We have 3 psychiatrists in Kisumu County, employed by the county, against a population of close to 2 million. And of course that is way beyond what the WHO statistics recommend. So when it comes to psychologists, we also have about less than 10 in the whole county. And these are individuals who sit in for hours with a single patient. Kaka gima chalo medo chumbi e adhola od thieth mar jo TRH masani nyocho chor nyaka level 6 onge ward mar jotuo mag obwongo gino mathiro chenro mar konyo jotuo. Waonge gi ward ma wanyalo rwako jotuo man gi shida mag wich. Masani pod watiyo gi ward mantiere Kisumu County Referral emwatere jotuo man dwaro admission. Wakwayo ni mondo as a psychiatric ward mondo mi wan bende wabede gi ward marwa mar psychiatric, not ni wabedo matuo kendido giting'o wa itero wa district koro miyo ni kata daktari maneni cha okonyal neni kende ni nyaka neni kocha. Piny Kenya na achiel kuom pinje 20 ma pod kumo joma yude ka temo dere. Riwruok mar KNHCR koro dwaro mondo sirikal owit oko chik kare mar 226 mondo yang jotuo obwongo bed thuolo mar manyo konye ka kinde pok olewo. An individual who is maybe caught in the act of trying to die by suicide has the maximum penalty as opposed to an individual who has died by suicide, meaning that the act has been criminalized, yet the result has not been criminalized. To enang'o hie ma samoro nyalo miyo ng'at manigi dang'ni mar paro gomb kawo ngimane? Lois Omondi osedak kod tuo mar dang'ni mar paro chakre nyuolne. Mama na ok nonyuola e osiptal. Aparo ni nabedo gi injury at birth. So due to the stigma, jonyuol notemo tera osiptal but negi paro ni gino norumo but gino no continue makoro nyaka obedo maduong'. Joma ng'eny kata jonyuolwa go bende oseweyowa koro iyudo ka in inyalo but nyathini idak kata ero but nyathini to dak kata e street. Mago tetete gin gik manyalo miyo wa get to the suicide. Rivotril en yath ma bende nigi side effect of
suicide thoughts. So you think of seche moko imuonyo yath to yath mimuonyo no bende pod dhiri. Kaka yo mar nywako ne tieko deruok, Kenneth Siaro jiwo oganda duto mondo bed machiegni kendo her jogo mosenyiso ranyisi mar bedo kod dang'ni mar paro. Simfros Okinda, Ramogi TV.